gi joge samoro ideas wan go maber kuoro to nitie joko ke igi man gi comfort zone joma ni wacho ni anadaka dala ka babo waka kuwinj na dhi ko dala to kadwa pod ninde od minwa ta chieme od minwa ngima ber kae to gikia ni piny osani oselokore nitie joma nyaka yie wuok emomiyo nawacho ni koro negotiation onego bed gi jok man gi saccos mo own matatu kaka Charles omiyo nawacho ni Charles kaka Charles ma koro understand gi ok atamra pod wanyalo rado to warado kod Charles gi jo matatu association gi saccos gi matatu owners wadhi kod gi Nyamasaria gine wawuoth kod gi kanyo mondo gine ni features mage mantie. Mar ariyo, town service kano wak ndalo free cities mo timre kamano for 6 months. Shida moko magikelo gi wakany. Ang'eyo gima timre. Kichopo Patel nitie nderni man gi ram kidivert kidhi Ngumbi Road kidhi supermarket mapencha nitie ndara mabaro maluwo tok United Mall mabiro madonjo direct nyaka stage ndara maber molos kanyo mantie masani wadhi timo non motorized wadhi kete nyaka walkways gi shades along it mane manwacho ni jok madwa biro stage matimo town service gidonj gi kanyo emomiyo wadwa ni ka ji odhi Nyamasaria to gi create space for town service bende ye kanyo nikech my bus stage man is within the town kiseloro ji kanyo they can cross over to go wherever kuma gidwa dhi kendo kane ok nowacho ni ji terminate Uhuru Market nowacho ni ndara no giluwo nitie kama ne Taifa Park nitie nyaka sani gi Taifa Park kanyo wa upgrade mondo obed gi stage gi